Yes. Mana kamano nyakwar mga jonga neno ka ote magi bende ntiere ka bro bedo ka somoge kindi thuolo mar dakika par ma bende wantiere godo. En mana ni okanga kata mna thoe mosenene ute mag koyugi bende koro semiyo dwaro mar chike bende koro nyaka rede. Kuom ranyisi neno kata mna jatindo bila sigana ma bende nyawado George Batino kelo mano makaserani ma bende koro nawacho ni koro ute mag koyugi nyaka koro ket e wang dede mano mar yango achich mag maundu makamage nikech kata mna kuom ranyisi kineno kata mna mar kasarani deno no ka jago makamano nyaka sani pode imanye nikech kiateka kiwinjo kata mna kaka wach mabende iwacho kata mna kopogre gi mane county ma Kisumo benano kanyo ka jatend boma e county ma Kisumo mana bala wanga bende koro nochiwo milome moro mana hinya ne arita ne ute mag koyugi mago mag Airbnb e boma makamano ineno kanyo e wang joi mari kanyo abala wanga dwaro mar mondo mi weg ute mag koyugi mantiere county ma Kisumo nyaka gindikre nyaka gi register kabisa giyang kuonde ma ute go nitiere nikech moko bende wang'e nitiere mopanda mopondo kwan ji ma ute go nyalo tingo nikech ne yudo ka Airbnb nyaka na en mara bedroom achiel nek bende tingo na ji ariyo yudo ka koro tingo ji mathoth okenge mag arita e ute go gibedi gi lesena kopogre gi mano bende abala wanga wacho ni ochuno mar mondo mi ute mago mag koyugi mar mondo mi obede gi lesen malong ma bende nyalo yang ni ma en Airbnb mar nga kata na od koyugi ni en mar nga bende kopogre gi mano gilure gi chike mag boma mano ma Kisumo giket ler mowinjore gichwal report e wi tim makelo chich kendo gitim achiegni gited arita mane county ma Kisumo bende paro ni okang makama bende obiro modeko koso biro samo winjore aparo ni obiro modeko nikech ang'eyo kata mana boma ma Nairobi ka ang'eyo boma ma Nairobi ka seche moko ute welogi ma seche moko timo timbe mama chinglo by the way ute welogi mopandigo ema seche moko timbe timore makara Sodom gi Gomora ne ber koro aparo ni okenge dhi konyo nikech ka ng'ato osebedo gi lesen biro ng'isowa ni itimo ang'o to in kanye to bo puodhi nikech mondo mi opuodhi nitie gik ma nyaka ng'i koro aparo ni gima chalo kaka CCTV camera gima chalo kaka security jogi nyaka work very close be gi police apart from the watchman mantie gate kacha nyaka gi work very close with police to gimoro shanda ka Sharon laws chike marito weche mag ngima dhano apano nego be ni koro irido onego be no ang'io gi nikech aneno ka higa ma 206 nitie sexual violence act mono no los kanyo matin to neno ka joburo yware sana nikech ne iwacho ni kopo ni GBV gender based violence kopo no timore to nego be ni itimango ne aneno ka jofida no propose no nego be ni ka dichuo machal kamano timo gima kamano to nego be ni make titire jela ngimane duto koro anano ka seche moko chike gi pok oridi to chike to wango to be seche moko reinforcement emido ka rach aparo ni jo kata landlords kata jok man gi utegi onego be ni koro giketo arita makare giketo surveillance kendo ng'ato record e buge kacha otimango kamano to gibedo check nikech jomoko bing'eni bende ka donjo kata ne ute mag koyugi gichiwo details moken adier donjo kata mna ka ng'ato samoro nyinge kaka Jojo Manya kaka in to diwacho kata mna ni nyinge Wilberforce kata mana ng'anga exactly nikech yudo ka onge ng'abro nyisni ya kelno ID to sami ng'eni kelo ID kata passport biro define wabiro ng'eyo kama intie kendo kata ma ID no onego be ni bedo retained ka nyaka chieng' witi mang'owa koro aparo ni jogi onego be ni rido wechegi to kopo ni okorido wechegi Sharon anano ka seche moko pod wabiro winja habari machalo kama anaparo ni kaluore kod an Sharon ng'a kaka jafwamba aneno ni kapo nono ni okinyi makawuono an kaka Sharon ng'a ntiere gi jaherana moro ni wadonjo godo kata mne od koyugi ok ni an kenda mawe information mara nek bende wawe wan duto te nikech ka koro wan ng'ato tima gimoro donno ka an kende mana we information koro en geno maro ni ute mag koyugi biro bedo ka redo dwaro makamagi nikech kinde ka kinde en ga mana information mar ng'ata achiel kende emiwe aparo ni kowe ariyo to kendo bendo yangi e oboke magi obed ID obed passport ni ma en nyingi to ma bende picha ni mwaneno ka aparo nyalo konya hinya timo nonro market kod magi thoe ma samoro dibed nyalo neno nikech neno kata mana thoe ariyo gi achiel moncho kwongo cha kadine CCTV obed maoge kanyo
asto gi namba ng'eni noyudo kanyo koro DCI could track iyudo ka mano timore nyochani pok omako ng'ano nyaka kawuono nang'o onge kata CCTV manoket kanyo onge details ge manokaw aparo ni it is very very illegal mondo iket ng'ato e od kuyugi ka ok ikaw ang'owa ka ok ikaw details ge ma nikech ibiro timo kamano to kare mana criminal ibiro timo kamano to aso koro yudo case machalo kamano koro yudo ka weche tek ni mbele kanyo takeni Dr. Omanya kaka jaocho bende neno kata mna ka wach